Okeo. Jakom mar African Union Commission Musa Faki Mahamat kwa jotelo mapachoka mondo oluong twak mondo kel kwe kowacho ni ng'anyo osekelo koke pachoka kendo osenego ji ma oketho ochumi mathurka. Weche gibende osir kod duol mar Uganda NCIC kod riwruok mar ute lamo NCK mawacho ni saa koro chopo mondo jotelo obed piny kendo oyud duoko mar moko kuom achiedh nade ma jokenya ni godo ka gikwedo chulo kuoro mabende koro nenore e kind jotelo moko ma pachoka. Wayudo ler no koya kuom jafwambo marwa Simfros Okinda. Jotelo mopogore pod medo jiwo duondgi e luongo twak e kind jatend piny William Ruto kod jatend kweth mar Azimio la Umoja Raila Odinga ka luoro koro nitiere ni ng'anyo mibage pachoka nyalo biro keto piny Kenya kamarach. Jakom mar African Union Musa Faki koro wacho ni nyaka ne ng'anyo chakre tarik 21 dweni oganda osewito ngimagi, mwandu osekethore kendo koro chumi bende dhi marach. Faki okwayo jotelo e pachoka mondo luong twak kendo losi wi pogruok mantiere e kind jotelo. Riwruok mochung' ne riwo Uganda kendo kelo kwe pachoka NCIC bende kwayo jatend kweth mar Azimio Raila Odinga mondo chung' ng'anyo makoro medo kelo koko e pachoka. NCIC call for an immediate stop to these demonstrations and counter demonstrations and the adoption of dialogue as a means of moving our country forward is what should be taken. This is the option which is available, and it is this option of dialogue that we as NCIC advocate for. Jakom mar NCIC Samuel Kobia wacho ni ng'anyo mibage pachoka kinde ka kinde miyo mwandu mathoth kethore kendo medo nyaya kwede e kind oganda. Kobia bende kwedo ketho mwandu mag ji giwegi manyotimore nyoro e puoth Uhuru Kenyatta mar Northlands kod kambi mar loso gas mar East Africa Spectre. Komachielo riwruok mar rowere mabul mar riwruok mar kanise NCCK okwedo wach mar tiyo gi rowere yore maundu ahinya to e ng'anyo mobagi gi kweth mar Azimio. Kane giloso gi jofwambo NCCK wacho ni en gima lich ni rowere tiyo godo e ng'anyo kod ketho mwandu to sama piny okethre bende rowere giwegi ema hinyore ahinya. Haya maandamano tunajua ya kwamba ni vijana sana wanatumika kuenda kuleta vurugu na kuharibu mali na kuharibu nchi yetu. Tumekuja kuhamasisha vijana na kuwaeleza ya kwamba ni lazima wakati huu wahubiri amani na wakawe msingi wa amani katika nchi yetu. Sometimes we are being taken advantage of, being fed with things that can imbalance our emotions. And you know, as a young person, your emotions is your stability. You need to be stable emotionally. Ma en juma mar ariyo nyaka ne Azimio chak bago ng'anyo pachoka. Lipot wacho ni ji maromo 4 osewito ngimagi, mwandu manego ne pok ong'ere osekethre ka ohala mathoth dhi marach. Jotelo pok onyiso ikruok mar bedo piny kendo nyayo kwe. Penjo maduong' e kind jopiny en ni to piny Kenya ochomo kure. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kwa dhimbele nyakura mga juang tenda Azimio la Umoja